Opakru jikwara mugiro kamana nyako kitara mugi TV ka podwano dwaru manawe maber mariga manyien mariga mar 2026 wabrogo kama waboro chuni happy new year nyaka March. Sani to mantiere kae ni kaka pile. Bange wabrogo mbaka e buch jopiny gi mheshimiwa Jared Okello. Mheshimiwa Jared Okello ndiye od bura manyando. Wadhigo mbaka wacha guch CDF ni to tiyo nade. Gimomeyo embe nyocho wacho ni skunde mag day secondary schools manyando. Kod janyuol ka janyuol onego beni chulo siling 1,000 kende pata ma be gima sebedo ka wacho nyaka chucho ji samoro paro ni oka en miriambo ndindi nyoro mane Kiharu eto koro mare en siling 500 to ntie gima chocho piny kan kech chik wuon to wacho ni day schools to onego beni chulo pesa mora mora mante kaka chik wache wang'eyo ni tiere kode moko ma pod chule to CDF achiel ni be dono wacho ni dwe mar 6 onego beni koro chung koro kotigo ok ti kode gi wabunge koro wadhigo kode mbaka wach mar aguch CDF ni to tiyo nade dango ma koro dhi mbele bang' mano wantiere ka gi Liz Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa an kaka pile an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa magioche manyien mawan ko principal ema ko ni beda ka mango mad nyaka chae gi principal no kokudura koro are nyoro to tamre ni mama ol gi dok skul bedo kenda shida en ang'o e skul en wich barnet en sikul magod kwach secondary Nyatike manyaka sani jopuonjre 3 kende moseyepe sikul mangima. Nishayo kutembea kwa machifu hapa nikitembea napelekwa kona hivi mara nishajaza fomu karibu mara safari 4. Wan mar jodongo mawuok oko mar kawo pande medore chenro masani koro dhi nyime Alego Usonga. Yani salary, mshahara. We have asked you over and over again. Imagine 2 things which are basic needs for us. Insurance, comprehensive insurance cover and salaries. Achiedh nade limbo e sekta mar thieth ahinya pacho ka endi kaluwore gi ng'anyo mar jochiw thieth masani buogo sekta no e counties mopogore opogore. Ero kamano chaka nigi weche manyien ka indi kendo winjo pachni 2:6 kaka inyalo yudo wachaka nigi weche manyien jopuonjre 3 kende emosechopo e sikul mar Got Kwach Secondary Ward ma Makalda Kanyamrwanda e sub county ma Nyatike nyaka nyocha ne yaw sikunde juma ma okalo ka jokanyo moko ko e sekta mar somo nitiere kod luoro ni sikunde gi dhi podho joma miwaler e juma mar 2 tok yepo ma sikunde pacho kae mana jopuonjre 3 kuom jopuonje malo 50 mar skul no mar God Kwach e sub county ma Nyatike emochopo e sikul jopuonje ma oyawo sikul gi oting'o 2 mantie klas 12 kod achiel mantie klas 11 e kinde limbe mar skul ni ne wayudo ka onge chenro mar somo malong'o ma dhi nyime ka jopuonje 3 go ne somo mana kendgi ka jopuonj Sanja ma oriko ne ochopo e sikul no ne oriko yuete yien kar saa 3 mar okinyi. Sikul ni mar God Kwach mano chakre higa mag 2015 nitiere kod gige somo mabeyo kaka klese olos maber kendo ka dirot oket nyaka tiles. Penjo maduong' en ni to chopo nade ma sikul ni koro dong' kod jopuonjre 3 kende. Nyo biro kende ka indik pile nyo biro samoro yudo ng'ata achiel samogi ma japuonj no principal ema ko ni beda ka mango mad nyaka chae gi principal no kokudura koro are nyoro to tamre ni mama ol gi dok sikul bedo kenda koro abe kaka chwade ni didi bede sikul tama en dala gombo gi chunya matut ni ka obed mana ber nikech kaka nyalo tere kuma chiel onge mana ka ng'ate mojola to nyalo dhi anapana ne board the first board mane antie waweka form 1 strips 2 to sani koro dok to nyithindo adek man en dok chien kabisa kaluwore gi bedo ni nyithindo namba mar nyithindo secondary dok piny tam katam kelo negative attitudes kuom jonyuol gi nyithindo mawuok e primary mar biro somo ka wadwaro kawuono ni board mar skundni gi administration owuog oko mondo nyiswa chandruok maduong' man kanyo. Moko jonyuol kod oganda mawuok e alwora mar sikulni ka otelni kod Eliduro ne olimo sikulni ka gimanyo duoko giomo jopuonjre koro dar e sikulni. Wach mokwongo en performance mar skul ma osedok chien en dok chien mokadho mar skul kaluwore kod somo man ka kata management. So wan kaka jokar ka wan concerned wunen juma mar 2 nyaka nyo yaw skul nyithindo pod ok odonjo e skul usenyo ni nyithindo 2 kende
the board kata management mar school pod ok oluongo jonyuol motimo bura monyisowa ni shida en ang'o e school. Ani mwawuoye kani en niga uchiel ka sikunde ni pok oyudo kata si kendo nyithindo mane biro ka ok gin nyithindo mofuwo. Nyithindo yudo dika to wamanyo negi sikunde kunde moko to gidhi gitimo penj kata manyoro wuok ka manyocho gol manyoro timo penj ga mokalo achiel nyoyudo B+, achiel ochako yudo C+. Ywak nitie duoko marach e penj maduong' ma skul ni osebedo godo kuom higni maromo adek mokalo emosemiyo jopuonje osebedo ka koro dar kendo dhi skunde mamoko. Kano timo penj ka in 2021 ne wan over 300 kendo kanyo nwakadho penj. I'm one of the students mano excel well and pursued to campus. Sikundwa ni entie kai sani eri kata ka ubiro nudwa ng'iyo ni to bende nyithindo ka somo ginyalo somo gotieno taya onge. Last year ne wabedo gi meeting ka kod our area MP mane wanyise sida mar skundni. Jonyuol mag sikundni mar Godkwach kod oganda mamoko mane ochako sikundni wach ni lokruok nyalo mana bedo ka sikundni koro tim lokruok e tende ma oting'o jokanyo mag board mar sikundni. Gimomiyo dok chien en ang'o? Administration ok ber mar sikul. Board manitie ok nyal wacho issue mondo gilos sikul obed makare. MC ma Makala Kanyonda Felix okwayo migawo mar somo mondo koro konygi e chero sikundni ka omedo ni en kaka MCA ma skul yudore e ward mare odhi loso bura kod jokanyo sekta mar somo mar ng'iyo kaka inyare sikulni. Skul ma jopinye mogero, community mogero kokawo pesa gi tunore chiemo ka igero skundgi to kaso koni koro skul collapse is paining me. So mjumbe call us stakeholders meeting. Luong jonya ticket te, principals te, gi stakeholders te mondo wabed piny mondo to ang'o ma jonya tike olak, skunde ma nyatike olak ma we cannot perform as other schools. George Juma, Ramogi TV, Migori. E kinde ma jopuonjre mag grade 10 donje sikunde, moko kuom sikunde moketi kidieny mar 4 koro ywak kuom leo yudo jopuonjre, ka moko kuom gi nyaka kawuono oseyudo mana jopuonjre manok. Sikund secondary ma Kieni, Kasinga e kinde mamoko oseyudo matin ne jopuonjre 5 ka Kima Kimwe to pok oyudo kata japuonjre achiel. Ka moko kuom jonyuol bende koro koni gionge omenda matero jopuonjre sikundego. Judith Omondi miwalero. Okinyi mar odiochieng' mar adek mar donjo mar jopuonjre mag grade mar 9 e senior secondar, walimo moko kuom skunde mag cluster 4 e kaunti ma Machakos, kendo Kasinga waromo kod japuonjre mobedo mar 4 mariwore kod skundni yare wuok tich, mane jopuonjre ochako donje e skunde. Nilikuwa nasomea Ilovia Comprehensive School. Nilikuwa nimeitwa at Ngelani High School Boys Boarding. Na kwa sababu mzazi hakuwa na uwezo wa kunipeleka in that school, tukaona tukapendelea tukuja hapa Cheni and tumemaliza kuadmitiwa. Skundni japuonj maduong' yango ni ne omi jopuonjre 90 kata bed ni gin kod thuolo mar jopuonjre 150 e klas mar grade mar 10. Kanyaka sani jopuonjre 4 kende ema giseneno. We had a projection of 150 students, 3 streams. The government has placed only 96 students. So we have a deficit of 64. That the students who have been placed to come to Kasinga Secondary have not turned up, and this is the second day. As per today, honestly, I've admitted only 4 students. Day 2, 4 students. And 4 students, the 4 students whom I have admitted are not ready to settle in class. They are lacking 1 or 2 things, and others were coming to look at how the school is and where it is, so that they can go back and come prepared to settle. Japuonjno bende koni, jopuonjre mane omi thuolo mar somo e skundno, gini jopuonjre maya mabor, kendo ok nyalo dhi e skundno kaluwore ni en day school kata skul ma jopuonjre dokie pacho. Students who have been placed to join schools which are C4, like Kasinga Senior School, come from very far from where the school is situated. Kasinga Secondary School is a full day school. My students who have been placed from the portal come all the way from Kajiado, all the way from Kadhiani, Kangundo, Mwala. Skunde mamoko mawalimo kaka Kieni, mabende en cluster 4 sayudo mana jopuonjre 3,
kakima kimwe to kata ndach japuonjre achiel mapok oneno. Jodak ma alworani man kod jopuonjre koni gionge kod omenda mar chulo mar somo. Watoto kuingia shule ni juu wazazi hawana pesa. Income iko chini kiasi. Wazazi wanaendelea na kutafuta pesa juu wapeleke watoto shule. Huko tumetoka na fare, kukuja hapa tumekuja na fare. Itabidi turudi na ingine. Na wakati mtoto anakaa nyumbani anaendelea na kupoteza wakati. Thoth skunde gi nyicha osetimo ikruok mar senior sekondar, kendo moko kuomgi ni kod masinde kaka kompyuta, ka koro gidwaro mondo mi migawo mar somo resgi. Judith Omondi, Ramogi TV. Jopuonjre moko ariyo manyiri e kar chung' od bura ma Homa Bay Town mane orieny e penj mar grade 9 lek margi mar dhi nyime gi somo nyalo gore piny kaluwore gi chan mokwako miechi kuonde ma giaye. Jafwambo marwa Ali Abich miyo ler mar wachni. Kata odok ni jopuonjre manotimo penj mag grade 9 ne osechako donjo skunde mopogore manoluongagie ne somo mar tam mokwongo, to moko kuom jopuonjrego to pod piny ochamo kod jonyuolgi nikech onge mar school fees kod mwandu mamoko ma ginyalo donjogo e skunde manoluongagie. E gweng' ma Nyatagwe kachud bura ma Homa Bay Town, japuonjre Pamela Tieno manotimo penj e skund primary manyal Kinyi kendo yudo points 66 ne oluongi e skund nyiri ma Butere, to kata kamano lek mare mar bedo laktar oneno kanyalo nimo nikech onge mar school fees. Kana timo grade 9 and 66 points kendo natimo pathway mar STEM. Lek mara nene nada pursue career mara in medicine. Koro kana duogo ot to pesa onge. Koro kanyiso mama tumisa no konyal tera school. Koro bede ot pesa onge. Jok mane wasomogo mande by tarik 12 nitie jok mochako wasechako donjo school. Ano kanyal donjo school kaluwore gi pesa onge. Akwa kanti ng'at manyalo konya at this school. Min japuonjre no lene tadhiambo kaachiel kod kwargi wachone chan mokwako dalagi osetamogi yudo riekni ma ginyalo terogo Butere Girls kama ne oluonge kana gikwayo jotelo mopogore kaachiel kod joma chunygi ni thuolo mondo yoresgi. To nyalo tama kaka ter nyathi skul onge. Naloko to nagora piny, onda manaloko madachuo e lweta nogore piny. Wuon gi bende onge gimoro amora matimo. Koro kaka nobiro embe chuny nyathi, kaka nyathi ywak ne thage, kaka nowuok nyoro, pok oduogo nyaka sani. Kago simbe ok ayude, nikech ka nobiro to yudo ka nyathi ywak to wacho ni Butere kuma noluonge ne madwa nodhiye. Koro pod amoko gi nyathi masika wa nyathi ni mondo ling'a skul moluonge no bro dhiye. Nyakwara ni kaka nene ni piny oyiecha joyodwa. Akwayo ni kaber ayude jakony moro manyalo konyo nyathi nikech nyathi ywak makoro dwa kata dere na dala. To e gweng' manyal Kinyi kachud bura ma Homa Bay Town, japuonjre Leticia Tieno ma bende notimo penj mare e skul achielno kendo yudo points 64 bende pod okwamo pacho kata bang' yudo gwel e skul nyiri ma Kisumu ka okoni lek mare mar bedo medusa nyalo gore buru poni ok oyudo thuolo mar dhi nyime kod chenro mag somo. Tunatimo penj klas 9, tunagombo dhi skul, janyuol onge gima nyalo konyago. Oge gimoro tagombo dhi sikul, ng'ama nyalo konya dhi sikul. Yuto malong'o aonge go manyadanga tere skul noluonge Kisumu Girls. To daher mondo sirikal kata well wishers mantie omakna bad nyathina mondo oyud kaka nyalo dhi skul. Pek man go tich matiyo malong'o onge, atiyo man hotel to wuon gi pesa nene gi ng'olo ok nyalo yudo jua kali mago. Wuon gi nwago kokoto to kigilo no amalo to gore ondini. Japuonj maduong' e skul primary manyal Kinyi Charles Odeny wacho ni jopuonjre ariyogo gin e kind jopuonjre manorieny e penj kendo wigi bith kana okwayo joma chunygi ni thuolo mondo yoresgi. Nyithindo moko ne nigi sida ma koni gi kocha kuom donjo e skul to malich ahinya ne an gi nyithindo ariyo mane oluonge e C1 schools to jonyuolgi osebedo ka goma chiemo koni gi koni mondo gidonji. Nyaka sani wan gi chandruok serious. An kaka head teacher asawinjo malet kabisa gi wach mag nyithindogi. Koro akwayo ka nitiere ng'ama nyalo konyowa nyithindogi mondo chop lekgi. Magi nyithindo gin nyiri ma very potential, gin very disciplined and still very young, to giriek be.
e kinde ma jopuonjre manotimo penj mag grade 9 higa mokalo dhi nyime kod donjo grade 10 skunde mopogore manoluongie lek mag jopuonjre ariyo manyiri gieki samoro nyalo ruombore piny kaluwore kod onge mar school fees momiyo pod gin pacho. Maendi be nyalo duoko chien okenge mosebed kigoyo kod sirikal kaachiel kod migepe mamoko e kaunti ma Homa Bay kaendi e siro som jopuonjre manyiri. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Achiedh nade maduong' limbo e sekta mar thieth ahinya to e kaunti ma Nairobi kaluwore kod ng'anyo mar jochiw thieth mosebedo ka chieno sekta no duto e pacho kaendi. Lakteche e bwo riwruok mar KMPDU sani koro ng'anyo margi hawo dwe achiel. Riwruok machielo mar jochiw thieth miluongo ni KUKO osebedo kod ng'anyo chakre tarik 23 dwe mokalo ka jolony mag laboratory bende no ochomo ng'anyo. Simprose Okinda miyo ler. Sekta ma thieth ok en wendo ne ng'anyo ma kinde ka kinde. En wich bar maduong' mosekelo achiedh nade ok ne jotich kende, to nyaka ngima jotuo mamanyo thieth e ute thieth mag sirikal. Riwruok mar lakteche KMPDU bade ma Nairobi manochako ng'anyo margi tarik 18 dwe mokalo kendo pod nie ng'anyo nyaka kawuono, koro dwaro mondo riem jokanye migawo mar thieth Nairobi ma giwacho ni oserem winjo ywakgi. Governor, yani salary, mshahara. We have asked you over and over again. Imagine two things which are basic needs for us. Insurance, comprehensive insurance cover, and salaries. As we speak now, even the clinical officers are on strike. The other cadres are actually joining tomorrow, telling you that how health is not working in Nairobi. Yani wamengangana lazima iwork but imekata kabisa. It's not working at all. Hotela iko jagoro margi Laktar Malindi Chao. Lakteche go ywak ni sirikal kaunti ma Nairobi ok dew ngima ma jochiw thieth kod jotuo. So all we are saying that wananchi wa Nairobi mjue hakuna madaktari hospitali. Na ukienda hospitali mwenye anakutibu ni wale wenye mnaitanga madaktari, lakini si madaktari. So please, we kindly request you to seek medical care somewhere else in these other facilities and around the county. Because for sure it's going to get worse. Mabiro ikine ma riwruok mar KUKO ma jong'anyo matene bende koro chomo tieko dwe achiel nyaka ne gichak ng'anyo margi tarik 23 dwe mar 12 higa mokalo. That the CS continues to refuse to sign the CBA for clinic officers, even though the Treasury, the SRC, and any other constitutional body that is supposed to approve has already approved. So there is no any plausible reason as to why the CS continues to contravene the rights of clinic officers, and that is why we are saying that what is portraying is negligence and impunity. KUKO koro seyo jatend migawo mar thieth Aden Duale kuom thiro chenro mandiko jochiw thieth e bwo UHC yo mongirore ka riwruok mar governors bende gigwere godo kuom rem keto winjruok makare kod sirikal mamalo. We are here because again the CS even made it very clear that he doesn't want to sign a CBA for few people. He doesn't want to sign a CBA for few people that he has negotiated for since 8 years ago. Did he know that he was negotiating a CBA for 150 people? And that is very clear, that it is an admission of a system that has failed. We have a council of governors again on the other part that do not want to respond or even implement court orders. But still we continue enjoying our space in the offices. Wach maosir ko jakom mar riwruok mar Kunamlo mano Nicholas Odipo mar riwruoge bende onego chak ng'anyo e bwo ndalo ariyo mabiro. Issues to do with policies are functions of the national government. And it is high time the county governments, the governors, the council of governors realize that they are taking this country to the wrong direction by pronouncing on things that are illegal. They love to follow the law. CBA is a policy document. Simprose Okinda, Ramogi TV. Kamano wadhi yumoro machuok to kapok wadhi kanyo tan gi ujumbe maber. Governor Gladys Wanga mano governor ma Homa Bay wacho ni odhi konyo nyithindo ariyo ma Ali Abich nokete wang jowi go wacho ni dhi school ne dhi tamo gi grade mar 10. Achiel kuom gi e pa ni nyingen cha nen nyithindo ni Pamela Tieno. E gawe chielo bena pa ni lo ni Letitia kuro ni yuru ka kuchopo ibut Ali Abich mondo mi
namba mar simu. Gavana wacho ni odhi tero nyithindogo te sikul. Mano Gavana Gladys Wanga, Gavana ma Homa Bay. Waduoko negi erokamano ahinya kuom konyo nyithindogo e seche mane gidhi leo dala. Waduogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikuong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Erokamano kuom kit Ramogi TV ka en chenro mar kawo pande kod ndikruok kaka joluto ombulu ochopo e odiechieng' mar 2 kar chung' od bura ma Lego Usonga e kaunti ma Siaya. Kaka Steve Biko leronwa, kwan mathoth mar jodongo bende medo nyiedhore e lela kendo kawo pande ka giywago midhiero ma gikale kuom rem bedo gi opande higni gi te. E odiechieng' mar 2 mar kawo pande kar chung' od bura ma Lego Usonga, jopiny nomondo kar romgi mar yudo chenro ni mitimo nono. Ondamo manok kende kiwuok e library malunyu e ward ma Usonga, wayudo Michael Onyango, jaduong' ma jahigni 74 kendo osedak maonge opande chakre higa 1982 mane owito pandene kowuok Nam Chumbi kendo duogo pacho. ID mwanzo nilichukua 71 ile ya blue. Nikakaa nayo nilipokuwa 1982 nilikuwa nikirudi hapo, ninakuja hivi natoka Mombasa narudi, ilipotea ndani ya gari. Sasa kuanzia hapo silichukua ID yoyote. Kuom hignigo duto, Onyango ler ni osetemo manyo pande, to kata kamano pok wuodhe onyuolo lemo kaluwe kod bor mar boma ma Siaya
kod nengo mamalo mar kawo opande. Asebedo kaonge opande, asetemo dwaro kuom higni go te mopande nadoch kuro chunyo chiro ase kuom chief kadhiet chief go chiga ngabi ase uso nyaka muir tembo manyaso form kase jaso form kendo onge gima tire. Moko kuom wede Michael lero ni giseyudo kinde matek mar dak kode ni mar ok nyalo orne omenda e simu ka chude moko bende rem ma ochwalo ne omenda mosiepe kod wede orone. Osebedo kokali sida makata wuoyo moyarono en mana dhok momosni nikech opande gimoro amora ma kiongogo to kata mana pesa ok nyal kowni. Joma kowoni pesa kowi simbe jomoko timaye to kata mana age ma en gono oromo kawo mondo kawe mondo sirikal omiyega gima tin mar konyruok. Matek kabisa. Nkupatio nera gini makonya makona nga pesa. Nera au megena moko manu makorgu mamani maminwane makonya nga. Alwe kod Paul Kanoti, ruoth morito Usonga location, kwan mathoth mar jodongo Mike Oniang to onge opande kae inyalo tud gi tich mane jodongo gitime bombe maoko, gino manomiyo girem chop pacho mar kawo opande kuom thuolono duto, wach manosir kod jaduong' Wilson Omondi. Masa ne wadhi kuro ka en bunge to watemo mondo mi warwak mwandu ma e pinje mek wagunda to ne warwako ndalo Moi, warwake Kibaki, waduogo go dala ka. Nitie jodongo manok nyal ndikre e pes jodongo cha nikech ne gionge opande. Koro kaka ni chokele machiegni to gol chudo cha omiyo gibiro machiegni emomiyo koro ineno ka ji ng'eny kama mapok oyudo opande. Ka koro sirikal okelo chenro mar kawo opande nono, Michael Onyango kod jowetene mamoko onyiso mor margi ni mar mae biro reso fukegi kendo konyogi e yudo chenro mag sirikal kaka SHA, omenda jodongo, bedo gi ong'we yamo ma tiyo gi M-Pesa e kind chenro mamoko. Kendo agonu erokamano. Nyasaye umedu. Temuru matek umi vijende kipande makikudong kata chiel hasa Usonga to dong chien. Ka chenro mar kawo opande odonjo odiochienge mar ariyo kar chung' bura mar Lego Usonga, nono marwa yango ni thoth jodongo kod deme kind higa 70 kod 80 onge opande gweng'ni eri. Mae itudo kod kit tich ma thothgi ne timo e bombe madongo kaka Mombasa kod bombe mamoko, kendo ne ok gidewo duogo pacho mar kawo opande. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Mwandu manengone pok oyangi okethi kinde muko manotim kod kambi reru ma pacho kaendi Kenya Railways ma okang' ma okelo lal mapek ne gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi. Kambi reru mar Kenya Railways to medo ni gidhi nyime kod muko makamago kama Wamatangi to mako chung' ni okang' mar ketho mwandune en ywaruok mar siasa. Cynthia Onyango ni kod ler mar wachni. Etielo mar ariyo gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi ywago dayo bang' kambi gach reru Kenya Railways muko kar ohande mayudore Madaraka, Nairobi e chuny otieno kendo weyo johala makanyo kod lal mapek. Tipo mar kethruok en mar geche mobanji kendo to drisnigi, mwandu mokethi kendo rudore mang'eyo tek kaponi ot ne nitie ka kata ooyo. Johala kwano lal mar gige gedo, kuonde duso wich, kuonde luoko nyamburko kod ohelni mamoko. Ama wangepea wale walikuwa hapa wape notice, amieni, at least tungekuwa tunalipa haki yetu. Sasa hatutalipa haki yetu. Polisi watatulipa ama serikali itatulipa. What we see happening here is a government that is desperate, that has failed in its cardinal mandate to protect its people and their properties. Gavana Kimani Wamatangi to wacho ni yande oketo winjruok mar Kodesa kata lis mar higni 65 mar lobno kowuok kuom kambi gach reru mar Kenya Railways kendo osebedo ka ochulo kuom higni 40 sani. Na wakati nilikuja hapa nilienda mpaka kule kwa watu ya reli nikachukua lease ya 65 na nilalipanga kila mwezi tunalipa, lakini haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa.
And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Oyuak ni kata milome mar dar pok nyomiye kuom thuolo no duto. There was never even one single day a notice. Even one time. Hakuna notice na kama mtu ako naye asembe ako naye. Tuko na court orders which were signed wakati tulisikia wanatutishia, wanakuja usiku, wamekuja karibu mara 5 mfululizo. Ma kata kamano ke okang' mokwongo mar kar ohala ni muki ka higa mar 2019 kar ohala ni nomuki kod Kenya Railways bang' kambi gach reru no keto notis kendo kwayo jogo duto moyako lop kambino odar kuonde magigedi. Okinde ma Kimani wa Matangi korka korgi olero ni onge notis mane giyudo mak mana ni buok mane giyudo ne gichungo e doho kaluwore kod chike mapachoka. Hapo jana asubuhi koti iliweza kutoa oda nyingine na ikatoa wakati ambapo mawakili wa railways walikuwa, mawakili wa polisi walikuwa, na wakaambiwa wamepatiwa oda ya kwamba si hata ati wasibomoe, wasikaribie hapa. Kenya Railways to oramo ni gidhi nyime kod muko ute duto mogere lopgi ataro mar chik ka kambino to lero ni okang' mar muko makama en mar keto lai makare ne gedo mar ikruok ne tuke mag AFCON mogen timore pachoka higa manyien 2027. Penjo mar nipo nono ndamo makama ne en mar chik kata ataro mare. Jogo makoro yudo lal gin weg nyamburko manochwalo nyamburko gi ka ywaruok e kind gavana wa Matangi kod kambi Kenya Railways koro chimo doho e tielo machielo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jalup jatend piny Kithure Kindiki yango ni piny owacho osechwalo kwan omenda maromo siling bilion 6 mar konyo kedo gi oro mosekwako moko kuom gwenge mapacho kaendi. Ojiwo oganda mondo kik bed gi luoro mar ni gitimo kare mar neno ni chiemo moromo yudore ne oganda duto kachiel kod jamni. Ifinyakidi mioler mar sigana. E kar dak makaren Buore Nairobi, jalup jatend piny Kithure Kindiki obago romo matwake weche dongruok. Achiel kuom weche ma jalup jatend piny Kindiki omiyo peke romono ne en oro ma osekwako gwenge moko pachoka, kowacho ni nitie dwaro mar bedo kod chiemo moromo ne oganda duto kachiel kod jamni. We have a situation where the need for human and livestock feed is going to be required urgently, and we are planning initially up to July, and then we can assess the situation as we go ahead. Kata kamano, ojiwo oganda jo Kenya kik bed kod luoro mar ni piny owacho timo kare maneno ni chiemo makamano oyudore. Kaluwore gi lipot mar tarik 4 dwe mar 12 higa mokalo mar duol marango weche magoro pachoka National Drought Management Authority, kwan jogo mane ofwenyi ni onge kod chiemo moromo e gwenge motwo ne romo milion 1.8 kendo kwanno ne dhi idho nyaka ji milion 2.14 e dweni mokwongo mar higa 2026. Lipodno bende nopogo counties e tieng' adek. Kidieny mokwongo en mar counties 13 kaka Samburu, Turkana, Taita Taveta, West Pokot, Lamu kod Narok e kind mamoko ma oro osejuko. Tieng' mar ariyo mar counties mowinjore rang machiegni nikech oro osasogi gin kaka Wajir, Garissa, Kilifi, Kitui, Marsabit, Kwale, Kajiado, Isiolo kod Tana River. County ma Mandera to yangi ni oro osehinyo mokalo counties mamoko. Nyaka sani piny owacho kokadhe ten migao mar omenda osechwalo kwan omenda maromo bilion 6 ne ten migao marango chenro moyiedhi. Towards the end of December, the National Treasury released 2.5 billion Kenya shillings to the Special Programs Department. Last week, another 3.5 billion shillings was released, bringing the contribution of the Kenyan government in the last 1 month or so to 6 billion Kenya shillings. Kaluwore gi jakom riwruok governors Ahmed Abdullahi, chal makamano kelo medruok e nengo gik mopogore opogore. Bende okelo midhiero ahinya ne mine madhodho nyithindo kod nyithindo matindo moloyo to mago ma ibuo higni 5. Of key concern is the increased reliance on food assistance and market purchases, increased risk of acute malnutrition in many counties, especially among children under 5, and the pregnant and lactating women, and reduced dietary diversity and meal frequency at household level. Ifinyakidi, Ramogi TV, Nairobi.
Riwruoge makedo ne ratich oganda ogolo ng'ur margi ewi adiera mar duoko mag ombulu e yiero maduong' mar piny Uganda madhi timore chieng' tich ang'wen e jumani. Riwruogego wacho ni sirikal otero kwan mamalo mag jolweny e bombe kod gwenge mag Uganda kaka yo mar buogo jopiny mondo kik giwuog oko kar rombgi e luto ombulu. Kaka jofwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, ywak bende nitiere ewi okang' mar sirikal ng'ado oko tudruok e yore mag mbui. Seche machuok motelo ne yiero maduong' e piny Uganda, moko kuom riwruoge makedo ne ratich oganda ywak ni piny owacho oseketo lwasi mar rocho yiero maratiro. Down the dictatorship, down. Ka gitwak kod jofwamb weche e bore Nairobi, riwruogego ni kod luoro ni kuo mar ombulu mane oyangore e yiero maduong' e piny Tanzania dhi nuore kendo e piny Uganda ka gikwayo piny mangima mondo ket Uganda e tago maliet. The Electoral Commission continues to maintain polling stations within military and police barracks. These are restricted access zones where independent agents are barred and 100% turnout is manufactured under the barrel of a gun. We call out the regime for the nationwide internet shutdown initiated yesterday, January 13th at 6 p.m. This blackout will mask the true extent of human rights abuses. We are also concerned by the continuous illegal detention, enforced disappearances, and trumped-up charges of many Uganda activists. Kaluwore kodgi, okang' mar piny owacho mar loro tudruok duto e yor mbui en ranyisi mar umo adiera kod kwalo ombulu. That when you shut down the internet, when you limit media freedom, when you infringe on the freedom of expression, it automatically communicates the autocratic regime that wants to silence the masses. What we know for sure is that the over-militarization of these elections is already sending fears to a large percentage of the population. E komachielo, riwruoge go seyo sirikal kuom tero jolweny mathoth e gwenge, okang' magiwacho ni en mar buogo jopiny mondo kik giwuog oko kar rombgi mar luto ombulu. Okang' mar goyo marufuk ute fwambo kuom lando duoko mag yiero kaachiel kod keyo weche mag ng'anyo bende ineno ka chenro mar rocho yiero. This is really a regime that is afraid of the truth coming out. It's a regime that is afraid that citizens' voices will be demonstrated across the social spaces. Because these people are our neighbors. We have Burundians, Tanzanians, we have all of them, we know them, and even where they live. And they are among us. We are one. So we have to continue defending them and protecting them. And that's why I think, as Hussein said, we have got to keep standing together kwa sababu jumuiya ni yetu. Maromo jochung' abiriyo dhi laro tend piny e kinde mang'wech mapek to nie kind jatend pinyno Yoweri Kaguta Museveni kod Robert Kagulanyi ma bende ong'ere ka Bobi Wine. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Bas, wadhi yumoro machuoko dogo bang' dakika moko matin taneno ka Ali Abich oseoro namba mar min Pamela Tieno manosomo Nyal Kinyi mano Homa Bay Town to luonge Butere Girls noyudo point 66 gi Leticia Tieno mano bende nosomo Nyal Kinyi to luonge Kisumu Girls noyudo point 64. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga oro wach ni odhi konyo nyithindo gi en owuon. Koro aseoro ne details magi mondo koro wang'e kaka gidhi donjo sikul mapiyo kaka nyalore. Onego bed ni gisedonjo sikul, gavana okone gidhi mapiyo kaka nyalore. Koro aneno ka ote moko bende donjo kaendi, maendi Makamu. Wacho ni Trevor Musna party leader Dr. Buru Odinga wasupport mondo chak negotiations gi William Ruto gi party mar UDA mondo walos the next government. Wakwayo jo ODM no weketo party leader gi rally mang'eny. It is too early. Kamano Makamu bani nitiere machielo bende kaendi maendi Baba Twins Maronjenyo wacho ni wakwayo jo Wamasari Wema mondo wuog oko okony jonyuol maonge gi nyalo mar tero nyithindo e skul. Mago wacho jo Wamasamaria Mwema mondo wuog oko okony nyithindo ma dhi sikul otamo. En gima lit ka nyathi yuago somo. Mosna Ochieng' Riako, Pascal Oranga kod Honorable Opiyo Wandayi. Mano Baba Twins mar Onyinyore. Barak Odhiambo joni natimo penj KJSEA noluonga Mbita High School ayudo points 64 taonge gi nyalo konya uru mondo adhi sikul.
natimo wacho ni uwe nyaka namba ne kanyo bro ng'iyo kaka wanyalo oro mago ni joma nyalo konyo wabindi. Machielo bende nitiere kaendi logo ni Barak Dama wuod Watho Ng'er Kadim. Awuoro gima timore sani. Kimai Secondary School oseyudo only one student. Again, poor performance in that school. Bas wadugu bang dakika matin kik dhi mabor ahinya. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pure. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Donjene weche mag
mag tuke ni tim mar Gor Mahia nowuok chien gonde 2-0 moloyo Murang'a Seal gonde 3-2 e tugo mar KPL. Gonde mag Gor nolo gi jotugo Felix Oluoch, Paulo Chuoga kod Ebenezer Asifua. Gor koro dok e thuolo mokwongo e chung mar lig ka koro gin gi points 30 bang' tuke 15. Iluwogi e thuolo mar 2 gi FC Leopards. Theluji wanayopasia ufimbo tu, wanachinja na kutembea. Unapigwa mrefu kutoka Francis Siololo Memusi, amemzidi kasi Siololo! Francis Siololo! Branton Unyona, kata na kwenda kuleta ndani Mustafa Udor. Mustafa! Felix Oluoch Moya! Samuel Kapena ameurusha mrefu. Kwenda kuondoa Michael Owen Pala. Paulo Chuoga! Moja tu. Fakriso Nyango, pasi inapigwa pembeni kwake Paulo Chuoga, yupo onside. Unaletwa ndani huku, nafasi kwa Ebenezer! The comeback is complete! Kocha mar FC Leopards Ambani Emanowal kaka kocha maberie moloyo mar dwe mar 12 higa mokalo. Ambani nokonyo FC Leopards loyo tuke 3 kendo dhi amodhi gi gol 1-1. Mich makamano nochiw kod riwruok mar jofwambo weche mag tuke pachoka S-Jack. Kawono an kae wachiwo wadhialo coach ma FC Leopards Fred Ambani. Fred Ambani dwe ma December notimo maber kabisa gi team mar FC. Nolocho didek, ogo Gor Mahia, Tortimbe, ogoyo Ulinzi Stars, ogoyo Bidco, kato draw game achiel. Kawono ya wacho ni mpira oklogi weche, ilogi vitendo. So one wish them well, giromo gi APS Bomet next match. Nasema kumshukuru Mungu. Pili nasema asanteni sana kwa kuja na bunifu kama huu. Unajua at least ni kitu poa sana na motivate kwa coaches kufanya kazi. Nasema hizi jaka na betika kitu tumefanya ni kitu moja ya maana sana na tunawasihi sana waendelee kufanya basi. Team mar Kenya manyocho piem e tuke mag cross country mar piny mangima e boma ma Florida manoloka oduoge pacho ka endi bang' timo maber e tukego. Kweth mokwongo mar jotugo go noduoge pacho ka endi nyoro ka gin kachiel gi jaloch mar Gold e kilomita 10 Agnes Jebet Ngetich, Franklin Bet kod Andrew Kipto. Kenya manotieke thuolo mokwongo e tukego bang' yudo midila 9 ma gin kachiel gi 3 mag dhahabu, 4 mag silver kod 2 mag bronze. Jaloch mar bronze e kilomita 10 Daniel Ebenyo nowacho ni loch mare no dhi miye thuolo makare na ikruok ne tuke mabiro. Imekuwa mzuri, ingawa tulikuwa na changamoto kidogo, lakini tunashukuru Mungu kwa hiyo position yenye tulishika, na tunashukuru sana timu yetu ya Kenya iliweza kuwa position 1 overall. So tunashukuru sana na tunashukuru Mungu tumeweza kufika Kenya tukiwa salama. It feels good to have a medal, at least at your neck when you go for outs. It's so much exciting and you feel more privileged and I think it's good. Yeah, it had something in your life, not even in the medal, but it opens another new chapter. Nimefungua mwaka vizuri and I'm so happy. At long last, I've been trying to make podiums in all championships, but nakwanga number 4, which is so painful, but I didn't give up. I fight and finally. We are a very competitive nation. We are on top of the world every time, and everyone really aims at you. So the lessons that you learn is that no one is sleeping. Everyone is looking at you, and therefore we have to work as hard, maybe harder, twice as harder than all the others. We also learned a very big lesson, and the lesson is that we have to perfect our athletes' training and the competition ability so that we will be able in the future to retain or to match the upcoming status of the other countries. Team mar Manchester City noloyo Newcastle United gonde 2-0 e tielo mokwongo mar nus final mar laro osimbo mar Carabao. Antoine Semenyo